Yeah, Nyakormoge, thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. We are here, and as usual, it's Wednesday, and we bring you the Super Sato. We are very sorry today. We had some commitment in studio, and so we had to push it a little bit. But thank God that we are here. The person that is always bringing you this thing, or the program, sorry, I'm called Omari Nash, and in Chinese they call me Omari Nash Chino Jamonembele, Chiene Mineno Mbele. Emiok. Today, my guest is already here. He's called Asango Winyo. Asango Winyo is one of the artists that we have. He's in this sector of Ejava, as we call it. And so Asango Winyo is one of the MCs, and the comedian is also actor. So I can say that this guy is multi-talented and he's here with me. I don't know, Asango Winyo, thank you so much. Karibu. Let's come, come, kuja karibu. Yeah, so my guest is already here. Yes. He's called Asango Winyo. Asango, karibu sana. Yes. Kwa Kikamba wananiita Eswi. Omera ne aneno ka dhok ni dhi chandi gi mitimo. Nyakona mogi kaka isebiro no en maendi waluongo ni LTN, yani Luo Trending Nation. And for that matter, therefore this guy is here. Adwa na owach dhok mowinjo. Ok adwa ni ng'ato dere ong ni o Omari Bineko kia mara onego bed ni en bodhi join pastors onego loso godo. No, I don't want that. Koro adwa ni ng'ato owach dhok mowinjo maber kabisa. Dhok mane mipani in go smart mok idhi moko. Nadwa wacho Kisungu lakini sasa to dara, that is, koro that is ok awinj. That is Okay, mokwongo kaw thuolo ni Oh. mos jopiny. Okay, yo ni joma watch Omari Nas LTD. No. LTN, ya LTN. LTN iluongo ni ha? Luo Trending Nation. Nation. LTN, yeah. Luo Trending Nation. Yes. But I'm not a Luo. Koro joma watch this live. Awach Kisungu maber. Okay. Joma watch this live. Joma ni Daktari Asango Makau nyathi Chenjara wuod Galena Bundu ting'o pounds katika polisi katika land record. Doctor. Daktari. Mathiedho nyithindo manyiri. Kiwacho ni eti in daktari ing'e ni jomoko penjo ni, "Are you doctor professionally koso daktari ni biro nade?" Hey, professionally kituo. I can thiedhi. I can treat you. Manyiso The other way round. But koro kuma daktari nong'ere. Manang'era gi daktari kabisa. En film mar comedy. Okay. Ere koro kaka daktari ne biro? Ah, ni thietho koso Comedy na was more or less e gi thieth. Thieth mar joma mine. Okay. That is wach ni en gynecology. Oh, in short wanyalo wacho ni i daktari mar nyathi ma nyako. Kopo ni eti tuo moro chande inyalo chuowe. No, nitie tuoche ma athiedho specifically. Okay. Nitie gik moko ma iluongo ni dry spell. Dry spell athiedho. Dry spell. Athiedho perfect. Aya nitie moro bende samoro nyalo bedo bedo nyathi ma nyako bedo piny, opara para, owinjo ka gimoro dende moro kora ile to ng'ama nitiere machiegni be onge. Kama nitie Dr. Asango Winyo. Okay. Yeah. Mago tuoche ma athiedho perfect. Athiedho be Ok wach ni perfect, iwacho ni perfectly. Oh. Iketho gino. Kisewacho gimitimo, kasto imedo perfect, iketo li. Mondo obed adjective. Oh. Yeah, perfect. Li. Ming'e Kisungu. Eh. Sombe mondo obagi. Sombe mondo obagi. Koro sani Asango Winyo inyalo kono ji ni ok imiwa history ni matin iya kanye dalani kuma chalo nade ere kaka idonjo e comedy ni e jok mage misemakorigo jo to sani koro in kanye gik moko machalo kamano kwachako matin nitie jok moko mong'e maber ni ati artist gi samoro wadonjo e, kata wabed artist because sombwa tin. In kaka Asango Winyo ma is a comedian, is actor, is an MC, kikona sombi matin debed ni be inyona boro to kinyona boro be Nyasaye nogwedhe kalo idhi e kiwango moro kiwango no be nitie ka gimoro machalo kamano mokwongo isomo kanye miwa sombi matin Asango Winyo. Ah, Daktari Asango Winyo. Atemo somo, anyagora be. Inyagori gi buk? Eh, atemo. Daktari go buk? Ah, ah. Eh. Ya, to dong Kisungu dong winjo kanya wacho that is. Yeah. There is. There is awinjo kigoyo. Eh, gi there is be nitie. Yeah, Mantie yeah. nitiere gima somo e iye kanyo. Yeah, wan gi there is education. There is education. That is why I am here. Okay. Eh. Koro igo buk Eh, koro igo buk go atemo atemo. Agoyo home and away. Matin agoyo Nairobi, agoyo dala. Okay. Koro I was 50-50. Okay. But kane giseneno kane agik e klas aboro kane asedhi kora moro matin, gineno ka e aboro. Gikoni baba ne dog dala. Mane koro janyuol kona ni no. Kuma koro idhi e dog dala. Tok aboro na bet dala. Koro kabet dala, adhi gi education, kuma education ojuo. Yeah. Somo ichilo ka somo kane kaleka. No. Ka ng'ato koni eh to chutho chutho ta somo. Atemo. Kata ka koni kuma ojuo kano tok aboro, to go kuma education ojuo kano. Ing'e ni natimo ne Amiso Thwango interview. Amiso Thwango once told me ni en no kosomo but nodhi sikul. Koro somo gi dhi sikul opogore. Amiso kochako gi primary nodhi ga twe dhok kanyo. E skul ni No, nodhi sikul. Nodhi ga skul kwath. To nokosomo. Kasto kodhi e secondary to ne ginyiedho koro nomondo ga secondary tero chak. Kasto Rongo be odhi e Rongo University. Gin e jok mono mitenda kanyo gedo. Koro ing'e ni in be samoro ne dhi sikul ok in. No. Eh. Anto somo to natemo temo somo en ni I was weak e somo. Okay. Eh, mano ok ayie kodi. In fact, this is the first artist mokona ni ati ne en weak. Jomoko siko mana niya, An ariek. An pesa. An ariek. Koro, e gini, no, mago jok mokawo kodhi wuonegi. Joma chon nya yudo ka ng'ato ka ng'ato, every family. Yeah. An abedo ga namba achiel. An abedo- Baba wuoyo namba achiel, baba wuoyo namba achiel, to ne giriwo skul achiel kata namba achiel ne. Ne giriwo ga namba ni ji 30. Iyudo wuone ni e gweng'. Eh. Wuonu koni ni no namba achiel. Namba achiel. Osiepne ma bende gin e skul achiel. Klas achiel. Klas achiel wacho ni en Ne bedo namba achiel. Nok bae. To nitie moro ma koro to biro ga gi pesa koro ng'e ni an kata ipenj mana baba wuon abet ga namba Namba achiel. achiel. Koro ing'e king'iyo sura nikech an ok dang' awach ni nabedo namba achiel nikech socha ok dachal namba achiel. Koro an be na okay. An weak e buk. Nyakwar Ramogi kaka iwinjo no endo maendi iluongo ni The Super Sato mikelo nigo mari nas chien ojemo ne mbele chien mineno mbele mihodo kata inyalo wacho ni mari dhako ng'ude nigi chak e kore kumi ariyo to pod ichwako sitirungi. Kawuono ni endi wan kaendi gi Asango Winyo. Asango Winyo en ng'ama osetimo kolabo mang'eny kacha cha endo kidhi e clips mag Okina Koko idhi yude kanyo. Osetimo clips mang'eny ahinya. Sani Asango Winyo, ere kaka ne itieko ma koro ibiro Nairobi kama ichako tich mar comedy ni ma koro wanyalo wacho ni one of the comedians ma wan godo wan gi Asango Winyo, Luo comedians. Okay. This is now koro matter adieri. Matter adieri. Kane asewe sikul nikech ok atieko sikul. Adwa wacho ni atieko sikul. Nikech sikul pok orumo. Sikul pok orumo. Pod adhi sikul. Pod- To kane asewera gi wach sikul mag somo. Yeah. I met a certain guy. Ok adwa luongo nyinge en ng'ama duong' sani. Sani en ntiere Ramogi TV. Nyocha en kumachielo. Koro ng'ani okona nikech I had that talent. Awinjo ka ne an gi passion mar comedy. To nakono jamani ne I can act. Noyudo ka nan Ndhiwa by then. Nan Ndhiwa. To okona ni kaw CD, ne giuso CD. Kaw CD ni. To namba mantiere ka ni gona. Baba na kata tika tika form four. Oh, achako kwenye CD form four. Four, four, nadhi. Kata tika tika ni pa. Atimo timno. Akawo CD. CD ni ng'eni koro kata nikech crack ma koro kata neno grade. Gima naduong' mana kar en namba. Namba. Akawo. To koro ni indana ng'eye. Idhi kari bi Nairobi. Baba biro Nairobi. Kachopo Kisii just to confirm. Kabe pod omako. Pod omako namba. Allow. Achopo Kisii. Thank you, bia bia. Achopo Nairobi. Kachopo Nairobi ni pap. Oh. Simu ok omaki for 2 days. The third day ok agoye. The fourth day. Ago to maki. Okona ni I did wedding some days back. Koro ne adhi honeymoon. But no chunya nokotho gi wachno. Ndalo ariyo gi ma koro wadwa ng'eyo ni nibedo kanye Nairobi kech ng'ama oluongi to olengi. Hapana, asewacho kacha ni I was home and away. Oh, so you had some connections in Nairobi by then, okay. Wan wan jejia. Wan kodhi jejia. I know. Eh. I know. Koro Jok joge wago. Aha. Awere koni anyuomo chi. Ai koro abedo bedo apimo network nikech an ne gima okela. Koro ng'eni gin gineno ni obiro hustle Nairobi. To wakony nyathiwa ni tang'o lakini nyathigi ni nigi pache moro ni adhi kacha. Koro atema atema aneno ka gino ok odhina maber. Nikech tok honeymoon no be koro simu no ok mak maratiro do chunya chako chako jok jok mak yang yang to but awere gi wach no komonde akwongo adonjo mijeyo mijei. Gimoro okeli iketo piny. Do koro nikech koro onge connection koro onge matera kacha. Iwacho ni bwana koro kuma wachopeni. Eh. We akwong achwad mijei. Mijei. Akwongo anyono mijei to koro ka anyono mijei to Antieno Kisumu. anyono mijei to amanyo networks. Body. Ayudo osiepna moro akone bana can you act set books? Akone I can do. Baba set book tek. Ate ne. Iyudo make kamano, iyudo ka ng'ato wer gi koro kuta ma kaka kaka. Omako lines kaka ne Kifo Kisimani. Kifo Kisimani. Eh. Agoye kacha, agoye kacha, agoye kacha. Awinjo ka koro set books mar obila. Gi set books. Chak idok e mijei. Mijei kawaida. Mijei. Achaka dok e mijei. Koro adok e mijei. To and generally Ajawa is talent and it is from the family. Koro an gi juok thum. Dala ni Gwasi. Koso Migori koso Ndhiwa. Gwasi. Gwasi. Koro Ajawa ni nitie wendena mang'eny mane Ajawa. Achiel kuomgi mong'ere en Osoko Winyo. Mano be watna e Ajawa. Apenjora ni yawa, Osoko Winyo, Asango Winyo. Yeah. En Asango Winyo nyaka idi kata ka pod unwang'o tema tema urembe sibiro neno pod wuok mar Asango Winyo. Ah, Asango Winyo nyaka idi. Mok ni Asango Winyo No, ni it's not a fake. Daktari ni ema koro biro. Daktari ni RVD. Chungi koni koro webe tataro na ka cho cho pia. Aha. Eh, bas. Koro ang'i maber. Koro majuogi. Koro awacho ni adwa chako dhi I was fan mar Emmanuel. Kabiro go pija ne goro Simba Jauriri. Piny koro chamore. Koro adhi- Wololo Simba Jauriri. Digi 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 digi. Chak cha. Wololo Simba Jauriri. Koro iwacho ni adwa dhi kae. Eh, koro adhi ga na adhi ga mielo thum. Ang'e ga miel, ngona nok rach, nokusa. Tema tema miel ma koro osiepena moko koro ni bwana, miel kama ni and then you are close to him, ok en dancer. Aneno ka kanyo ok ber. Mama noduogo konya ne en Roy Captain. Roy Captain. Mane mokwongo kendo ne koro akichako koni achoko chiro nyalo kocha. Eh, eh naneno ka mije ibe noketo bende bada ne ber. Ok weri gi matinde iting'o chuma. An bada ne ber. Iro gi chuma mawuondi. Koro ka Roy Captain ka ema puonjore koro ajawa. Gajawa. Iluongo ni Super Squad. Eh, Super Squad. Eh. Koro ka Super Squad ka puonjore ajawa kaseng'eyo ajawa adhi ma koro akowe standard. Mawinjo ka kata an koro awinjo ka an maber. Baba, baba miya uru simu moro adwa somo go comments very fast jok moko ma maybe oro comments kanyo no endo adwa ne asom comments magu very fast aneno ka ji ni kae achiel ariyo adek inyalo ketona kanyo meanwhile abiro paro ni ma endi iluongo ni the super sato kaka ineno no endo wan kaendi gi Asango Winyo ang'ama makelo ni gini pod Omari Nyash kama kawaida Omari Nyash Nyash lakini ubatisa nying mamit na and thank you so much an kuluongo gi gimoro ahero ineno an ahero gimuhero an kata kawuono mwacho ni aya Omari chieth guok I'll accept that. I'll accept the guok because an fans moneko kaso thank you so much aneno ka chaka wan at 13.5 eh? We tunaelekea 14K, yeah? So keep on subscribing wadwa waketgi keep on subscribing and keep on following, keep on liking, keep on sharing so that at least we grow, we grow, we grow. We want to grow day in, day out so that at least we can build a platform that can help us promote other artists. Just to go through comments that are here, I see there are a lot of comments here. Koli Janami is saying 100% take. Thank you so much. Odipo wacho ni Umari awinji makare. Thank you so much. Okinyi ka Daniel mano jangoma wacho ni Umari yo Edwin Okungure wasibot. Edwin nakoni ni bwana konywa konya chul gi bwana Edwin. Ang'e ni dhi timo kamano mano iluongo ni Edwin Okungure wasibora lawi marwa kocha. Mano iluongo ni Edwin Okungure wasibora. Baneno kanika chendo. Nyasaye all the way from abroad wacho ni Omari miss me yawa mos daddy mos daddy amose kasto aha aneno ka Wandre Chendo gi Walupita Jos Walupita Jos anasema count me in. Sube Beto anasema pale Opoto. Ara Austin wacho ni Asango Winyo ne oweyo jawa because of what piny nago mano ang' iduoki. Why did you leave Ajawa? You will be replying to that after this. Kasto aneno ka koro janambe bedo paro mukacha ni nogolo wer manyien miluongo ni iluongo ni Morna official video. You can go there watch Morna official video by Koli Janam. Ora Austin wacho ni watching live from Kikuyu town. Thank you so much Ora. Then Irene wacho ni aneni maler ka an Kayole Junction. Thank you so much Irene. Wuod Nyasuba wacho ni watching live from Kisumu. Kasto Ronald Olweny be ni kanyo endo. Ronald Olweny ong'eya gi kuma nasome. Awinjo ko aneno ko ondiko kacha cha endo. Thank you so much. Okay. Kasto aneno ka ng'ane be odonjo ka iluongo ng'ane ne Nyasaye achiel achiel be pod mosowa kacha cha eno. Ing'ama ni kanyo endo gima inyalo timo kapok wadhi mbele, you can as well share this live mondo wawinj chal to gi story mar Asango Winyo. Ing'ama pok ofollow Asango Winyo, you also go there kon gi kuonde miyudori godo. Asango Winyo kama. Ehe, iyudori kanye? Kata dhi Facebook pod an mana Asango Winyo. Aha, YouTube. Pod mana Asango Winyo. Kik idhi kuma chielo an aonge kuonde. Okay. Now nikonwa ni ne in Kaema. No, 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 kawacho ni an ka, nasekalo. Kaema nok atiye. Ok adwar yamo. Koro inyalo penjo ni penjna Asango Winyo ni to be pod onyalo biro e site? Mano is a question to be answered by you. Koro ang' nine kaka idwoke kanyo, be inyalo dhi dok e site? Mano gima ipenji kanyo. Kasto Jeremiah Bayo wacho ni mari mosna babas no ma iluongo ni Jerry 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 Jagwengi. Jerry. Karo Jeremiah. E mano mosi kasto MC Konyamo mose bende kanyo mosi wach ni mosna Sango. Eh, mano be daktari wadu. Mano daktari wadu iluongo ni daktari ma nyimine. Tijgi yot kabisa. Iluongo ni gin gi supply sitima gimitimo ki ng'ama dhako nikech oyud ni dhako e ng'ama ji ochayo kabisa. Koro Asango gino okawo tenda mar sitima. Tiju midhi tiyo mi ng'ama idwa noketne mach itimo tich achiel kende. In ikunyo bugo tiweyo Asango gini kelo pol to soye gi waya gi mach. No, ing'e niya, mano tij mose. O tij mose? Eh, tano katim mano, an asoja stima. An ajapi. Koro, gisani ni endi. Mi wasto iwacho ni ni chopo e Yeah. Koro midonje e jawa ichopo Aja, Kaema. ano, karo captain. Oh, ka, ah no, ni kuongo idhi Macha Kaema. fan. Oh, I was fan. Ah. Eh, nokatiyo kuro. I Oh. was just for fun. Okay. Koro achako gi karo captain. Passport mo achako tigo, achako tigo. Koro ka ajakora ni to achako tiyo gi Ndogo Jara. Ndogo Jara. Aila wuod min Nyiri. Aila. Rest in peace Ndogo. Ndogo rest in peace. Aila ne makoro chako tinga koro makoro wakina ne achako nyiewo bunde na moko nitie ng'ato ka ni jananga. En motwang'o bunde. Nairobi misima. Jananga otwang'o na bunde kanyo makoro an gi bunde an ga ja apar gi gimoro amora matindo tindo. An ga ja apar gi bunde na. Koro samoro yudo ka kap kama nyathi samoro gikoso. Tambe gini nie chunya. Koro giluonga ni bwana Sango we. Bwana dhi kel gini ka mondo wago tich. Koro adhi dire to an jajawa. Adwa napuonjora wer. Iwinjo. Apuonjora wer to gire to koro. Manyiso ni go jawa to gigeni mag tich isenyiewo. Eh. Asenyiewo kata pok adonjo e jawa. Kata iwacho ga wuon. Juogi, iluongo ni juogi. Ang' iketnwa kendo. Ni ng'ato isenyiewo bul, isenyiewo bunde lakini pod igo ajawa. To doga yani an gi vision. Ni gi vision. Eh, an gi vision chieng' moro anyalo bedo malo. Yes. Koro nyaka ikra. Nikech in konia umasa materials nikech ok dang' bed ni irene. Idwa go thum tiyo gi Tiyo gi gimoro amora. Yeah. At least kata kidhi kwa ng'ato piano. Ikoni baba konya gi piano. Adhi Bunde to an go. Eh, an gi bunde ga jawa. Nikech donge ni ajawa. Yeah. Ajawa mano miluongo ni ohangla. Koro Koro ichako tich Karoi Captain. Eh, adhi ka kidogo. Idhi ka ndogo ndogo jara. Ndogo jara, kanyo mang'era gi Kevo Makawili. Kevo Makawili. Eh, wuod Kisumu karateng'. Koro gino giri miyo ng'amiero. Ah, ni gino giri miyo ng'amiero. Imiyo ng'a. Oh, sawa. Okay. Biruma. Koro Koro en ne in ka ndogo jara. Jara. To romo gi Kevo. Koro Kevo emo connect to Lady Morin. Ma Lady Morin itiyo? Yeah. Kanyo ma koro kara ajawa koro osejawa. Koro ajawa kite class. Koro ni go ajawa ni Lady. Koro koro ai kan mana bathe kanyo. Cheka cheka. Ai. Raila duogi e dala. Ah, kendo Raila nokago. Nong'iera mara. Oni maber ka nyako. Ah, ber ka nyako. Hey, yom ka nyako. Hey, yom ka. Mano koro kanyo. Eh. Mano koro mane mara. Kanyo iwinjo ka thum odhi mane wicho chako ni tap. Tigo ni ras watiyo. Iluongo na gi dread ma smart. In gi dread, yeah. Ma smart. Ema ni piny en piny. Koro itiyo ka lady, itiyo ka lady, itiyo ka lady. Atiyo ka lady. To ndogo jara. Nwadhi go ka lady. Koro ndogo jara owacho ni no. Ogolo thum mani ber gi sura wana. To gime ma chwanya. Iwuona ni hera. Segede. Ihera sango. Ndwin. Mano eka niwero thum ni kia. Koro thum ni kowuok to noyudo ka wan gi ndoko kanye ka Lady Morin. Ndoko ni bana sango. Ng'ato ok sik kuma odakie. Ng'ato ok sik kuma onyuole. Iwuok idhi go dalani. An adhi go dalani. Koro ndoko dhi go dalani. To wawuok gi ndoko wachako management. Asewuok e jawa. Koro idonjo e management. Ananie management mar ajawa. Koro i manage ndogo. A manage ndogo. Ma in the first manager mar ndogo jara. Mano. Koro wawuok koro wadhi wamenyo wan e pap. Ah ah, bwana sangu wachane gini bwana. Ka ndogo ohango golo iber gi sura. Eh. First manager ne an Nairobi. Koro kowuok Nairobi to dok Kisumo takoni baba. Ing'eni kata manage to industry chien kucha nyera. Vijay. Remember all this time nitiere an gi ufundi na moro. Eh. An be an gi ufundi na moro. Okay, koro sama tedi dhi iwuok idhi e mijini. Eh, adhi mi to koluonga mi ni bana. Chona moro ka okethore. Idhi chamo. Sister moro ka rach. Tadhi tachamo mana chap chap. Yeah. Aduogo anyalo an manager. Eh, koro release wawuotho wamanyo tich. Achako manage kidogo. Koro ne watiyo club moro Nyamavila. Nyamavila. Nyamavila kae ma koro ayude manager ma Nyamavila club. Koro winja kaka height show. To on kech an ema curtain raise ne ndogo be. In manager, in curtain raise, tichwado MC. MC. Three things atago. Mane wiwa kik wil ni sama ok itim gigi to be in e mijeri. Nairobi bana, ma Nairobi. Ma Nairobi bana. Ma Nairobi. Eh. Koro gigi te ne gin menyo. But timo curtain raising, timo MC gi management. Mago tapano wachako nikech band ne band matin. Koro ng'eni we have to squeeze mondo mi band move. Yeah. Koro mano managers mag bands matindo gitimo ga mang'eny. Inyalo yudo ka ng'ato manager to en momaka jawa ogoyo. Ogoyo nikech samoro ne gisewuoyo gi jawa jajawa ofelo gi. Iwuok e manager, igolo kod manager iketo piny, ikawo kod ajawa. Koro iduogo kod ajawa. Koro ta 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 ta. Koro I had to squeeze. Okay. MC, fundraiser, and manager. Koro miwa story matin about Ka ema kela bedo MC. Manager cha obedo koro ka sama dhi chulo omodhi miya pesa to nadhi achulo an ema nakawo pesa adhi amiyo akawo pesa kuom Kuom manager. kuom management mar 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 club. Koro manager obedo kona ni neno kuyu okona ni tunaweza kukulipa hata ukikuja kwa show juu unachapa MC vizuri sana. Achana na Nisaidie na simu. Achana na hii kazi ya kukata kata raise, unajiumiza bure. You can do better on this. You can do better when you hide for us. You can just hide but we pay. I could sometimes go to MC the reggae show. Or the other disco show at Ramavilla and be paid. Ka en chieng' ma ok wati. Because we just had a day. Koro ayudo ka MC ni chamore. MC kelo. Eh, nikech bigo ni nyalo wuone nyango yo leo. Miya 1000 koni ir ka MCs ni kuicho. Bigo MC ni ok ok digo MC bi tiek chiko. Baba miya 1000, miya 1000. And then I was told ni gino gima rach. And then I left. Nikech samoro iyudo ka ng'ato no en magi 1000 no mbele Juma to ng'ere kaka Omari Nash ng'ama ong'ere. Koro Wacho na neno komari ni. Eh, Omari ni kama Wewe we kondo. Omari bi moso koro ng'ene MC kasi MC miyudo ka Omari be bi moso bwana Omari bi moso jathum to ng'e seche go to in gi 1000 Mbele gi nyuma. Eh, tinko ni wa ma amadh go kata bicha moro ariyo to anego kaka nyathini go thum koka thi to iyudo ka 1000 kigolo 200 ni ah bwana Omari ng'ama duong' bwana dai ne omoso magi 200 mano mina MC chako kasi dai bado medo gimoro bwana gol ng'eni golo mar wich kuot and then But you don't- you don't- you go back, you drink, ikubo koki chako kubte dhi ot nikech ionge koro otherwise ok inyal bedo kata at peace nikech ing'eni gibiro chako luongi kendo. Ing'eni gibiro chako luongi, yeah. And that MCs, ng'ato ng'ato manoko kanyo endo ka opo ni ati in MC tiwinjo gini endi. This has been a challenge in our industry whereby you get that most of our MCs, we, sometimes you just seen him and you want at least to go there and enjoy. You know? And it doesn't mean that any other person that is in club is having money. It is true that there are some people that has money, but not all time. You get it? Nitie sama be ng'ato tuo bwana wach ni an an gi 500 wadhi ago chupa achiel tawuogi. Nikech samoro be entrance ondik ni en drinks. Ineno? Koro drinks gi kopo na nyiewo to apromoto mari. Wadonj kanyo. Koro kidonjo ni to arr, su sa sa sa. Bas. Mari. Daktari koro ne kama osiepna. Kendo ne ma koro osiepa ma serious. Koro ing'e koro abedo piny. Tari ofuko na ang'e gima ofuko wacho. Ofuko wacho be. Koro atemo kulu. Ma be 500 ni. Ibo ko kwano ni Yeah, samoro fair. madha kata achiel. Fair bit. To fair go, fair go. Yeah. It is true kata japesa. Inyalo bet kata gi millions but samoro en Even by for the that- end of for that day, no, for that day, no kitimo pesa ni mang'eny. Eh, ni uno ionge go. Arr, su sambe na sa. Ai. Bas, an gosiepa moro, ing'e ber kopo ni dhialo osiepi. Dhialo ber. Like I do dhialo osiepena. Inyalo kata kawe ni bwana before ne ok ochuno ni ing'e ni koro wadhi waloko ohangla ma kopo ni ati iluongo aluonga ng'ato ni before ne ji. Mano ng'eyo. Oh. Ng'eyo. Ineno ma kotamore. Kata An ineno gima ne asefwenyo. Gima gigi kacha gima ne anyalo wacho. Da kaseneno Omari Nas ng'eyo ba Omari Nas ni kisedonjo budho kanyo thank you and feel most welcome. It is so. Asewere kodi kanyo. Yes. Iwinjo. Koro kihero ni bwana nyi awa asewere kodi tiaka bwana kiki. Koro MCs, tafadhali MCs mane fail kanyo uketho pap. Modong' e field kanyo. MCs modong' e field kanyo uketho pap. Eh, mano gima koro kwe kabisa. We neno anena ng'at morwakore maler. Samoro ng'ato noya mana e wedding mar ng'ato. Ma koti be mar ng'ato. Ah, ah, ok ni we we iwacho to ijo koda ba. Koro wadhi mbele. Yeah. Ni wacho ni ndalogo ni chamore bwana makichunga rur. Bwana Musa 1000. Osemiyi. Eh, koro okay. Aneno ka mano koro aneno ka at least tij MC kelo chudo. Kelo ni gimoro matin ya. Koro from there mapani abedo MC matin kanyo. To kaka atiyoga nasomo Commander Way. Tich be sani samoro ago tich ga to kawinjo ka tich boa up kata aneno ka samoro tich nok dhi maber. With the industry you just understand. I know, I know. Aringa dok home Usago. Idok dala. Yeah. Cause Kuma ok chule cho. Yeah. Adhi adhiya kata tissue ok ichul. Nya yiero tissue bi yiero kiyiero hard tissue kata soft tissue. Koro kiyiero hard tissue to idhi adhi tikawo maliet kidhi sa 9 kama iyudo ka pod gimor mor. Ikawo kama tuom moromo lweti. Aneno ka comments ni kaendi ng'ato wacho ni Asango osandore manade but I hope chieng' moro nowinj maber mano iluongo ni Kwale Janam. Then okinyi ka Daniel wacho ni pimna ni recording itimo gadi duoka sani asayo. Okinyi ka Daniel first. Ne ng'ato ang'ata manenowa kanyo pani nyalo neno background ma iluongo ni African Master Studios. African Master Studio is located in Nairobi, and for those people that would like to do a audio visual, audio visual tiende ni inyalo golo video to gimineno, no, audio to gimineno, yani wawinjo to wamiel, wawinjo to waneno, audio visual, wawinji to waneni, ibiro African Master Studio. So African Master Studio kaka inyalo timo en ni inyalo inbox kanyo, kata inyalo manyo page mare, gima be is all over. Kata inyalo manyo Kido Jauganya, Kido Jaugana, sorry, Kido Jaugana, who is now the official producer of the African Master Studios. Gigolo gimoro amora, gitimo be shootings, inyalo luongogi kata mana e live events like arus, kidwa ni arusi omaki, otimne live coverage, inyalo tudori gi African Master Studios. Kopo ni ati in gi corpus, un corpus, idwa ni ogoyi picha gi jaber, ogoyi picha gi jaberi, uchung' kubet kumoro tigo picha titimo editing manoma, mano be pod yudore ayuda, iluongo ni African Master Studio. Ibiro abira ka endi e gine kanyo. Ne ng'ama openjo ni eti itimo gi pesa di, be itimo mopogore opogore. Anyalo paro Kido ja Uganda nowacho kacha ni ng'ato ang'ata nigi beche e studio nikech in upcoming artist ok wanya goni kaka wagoni Asango Winyo. Samoro in gi potential to pesa onge, wawacho ni bwana we watimni kamano, koro ibiro abira kanyo to watimoni manoma. Iluongo ni African Master Studio. You can inbox me, you can as well. Aneno ka Okinyi ka Daniel wacho ni awinji kanyo maler. In ema wuoyo ni Okinyi and the likes. Ineno? Kumidhi dake to kik iluor kia dala ni abiro dak kanyo sama agolo wer. Ute wan go Nairobi ka mang'eny. Nairobi en nyaka kuma Olwenda, Olwenda nigi ode. Wan Olwenda ok wariwo lewni. Olwenda wakete e ode kende. Kuma pesa ber manyuru pesa. Mano iluongo ni African Master Studios. Wacha ni gino. African Master Studio. And we thank you so much, African Master Studio. En mo host wa kawuono, inyalo neno kaka background ler no kanyo. Very beautiful. Yeah, ineno kaka network is stable no kanyo, iluongo ni African Master Studio. Ing'ama ne live kanyo to pok share, please. You are the one that is doing us marach. Ka in e live no gimitimo, you just press the share, Share. button and we move on. It is still super subtle. They say share and reshare. Share And reshare. Ma kizungu to ne yudo matin dho ni otami go yudo tich. Now we were proceeding. Yeah. Koro, sometimes I went back home. Sama koro odhi matek. Nikech naneno ka koro tich ne baga baga. Samoro dhi piny, samoro Koro samoro- samoro ikoni ni neno kaka otimore gi wang'i. Ah, ah, Lakini neno kaka otimore. lakini jofel kanyo to timo maler. Ni neno kaka otimore gi wang'i. Ah. Seche modhi maber dak uluongo Dak- ni unene nena kaka opong. Unene nena kaka opong. Aja chule ga alufu. Una dwe chule 10,000. Ah, ah, Adek. adek. Ok iwinj. Abich, kawuono kaka abich. Ok ibi winjo. Ibo winjo ka samoro amora kineno kochopo e kona moro ng'ama tiyo ka ya. Bi ing'e ang'e gima idwa wachi ni ineno gi wang'i. Iwinjo ni ang'e ka manager biro to kudhi niya. Tok ma wan gi meeting. Meeting mane bwana? An asebiro. Tok ma Chula wan gi pesa. meeting. Ok adwa, ok adwa. To seche go in be niseneno gi wang'i. Niseneno gi wang'i. Ing'e gima koro dhi bet. Jodala ne ng'e neno neno kaka obet. Ah, mani upcoming. Kwanza upcoming dhoge mit. Dhoge upcoming mit. Ma you just feel niya ka chieng' moro dhi maber. Idhi chuli ma 10,000 every show. Mano to is the opposite of what you think. But it is true. Kaka giwuoyo, ah, wathagre uru athaga gi sani. Mbele ka dhi bet maber. I have some good programs. Maneno ka mbele ka ok dhi bet. Lakini ang'eyo Omari sani amiyi siling 200 to ang'eyo ni mato mana fair timakori ga. Kasto ng'ato tugore ni an gina pogora gi jomoko. An apogora. Like an kopo ni kaka kitimo maber. Kopo ni chieng' moro koro ni ati ni koro wanyalo ng'ado show mapondo. Ang'o ma mona chuli pesa midwaro? Apa nitie training magidhiye. Wan ema wasetiyogo we chieng' moro dhi maber ok wadwa wacho ka. Koro ipimna koro ne nodhi matek mineno gi wang'i idok dala. Nade naseneno gi wang'a. Omari Nyash, yes, akawo platinums. Achako aduogo. Taduogo in another way kawacho awera gi weche na Mag ohala. Ok kel. Ajawa is no is no mifuko is gina ne is kwecho. Empty. Nyingi to dhi malo ba koro ka di koka dierego. Dierego ng'eny ka kionge pesa ni dende. Bayo. Aba. Aba. Mani gini dok kwa gimoro. Aba. Abayo, tiwinjo kopenja, ni in nade? Ni an maber. To koni, bas, mano e gima nadok kendo. Kik ng'ano nokwayi. In aber maber. Lakini ibiro kosechako ni en maber ondako maisha ma en go maber no. Next. Odok kodi gima rach. Kasto ikwayi. Koro Koro kiduogo iwacho ni iduogo iweri gi wacho jawo. Ah. Adwa duogo koro e field na mondo koro abencha. Mijengo mondo abed ng'at moro man gi pesa. Koro iduogo Nairobi but iduogo Kimijei. Kimijei. Yeah. To Kimijei ni be pod ajawa. Timore kode marach ma. Nikech adwa ni samoro abed. Ajawa to to. Koro samoro adwa nabet gabeta kama. Kase Mijei na noonge koro abet gabeta koro amadhe konga moro. Yeah. Kata nyasota moro. Yeah. Koro sama bet ni. Pod awinjo ka giluonga ni baba. Igoya achiel moro. Igoya achiel moro. Koro diga achiel ni. Okelo machakwa nyaka duogo kendo. Ayudo Tony Ndiema. Ndiema Msile. By then ng'ama nong'eya ka Tony Ndiema, Tony Ndiema nokong'ere go. Ng'ama nong'eya ne en Brian Toto. Brian Toto. Wuod Andini. Koro Brian Toto ema okone bwana Sango Ngino. Ndiema okone mago noma. To aneno ka first show ochula maber. Switch it off. First show ochula maber. Mane ka chudo ber ber ber. Koro wadhi bet. Ka aneno ka chal ka gima. Chudo nyalo bedo. Ndiema Msile ni. Ndiema ni to. Nyalo pogore gi jomoko. An apogora gi jomoko. An apogora gi ji. An apogora gi ji mang'eny. Joma isetiyogo. An ok an. Kapod odhi maber. Koro but ok awach ni nochulwa marach. Ne we were just fine kaka ne watiyo. Ne watiyo maber. Kuchako. Kare bado gini miwacho ka niya. Baba, Samoro wachako. Ikel show ni en mari. Koro, okay. Watiyo maber generally in the MCA. Wasetiyo in the MCA maber. To achako adhi koro ng'e ni Kano ber iwuok nang'o? By the way, I'm Koso noko ber ahinya kaka ne paro. No, Ber. no, I've never settled. Never. And don't be settled. Koro gini ema naparo nikech kapo ni napod an ka, tawinjo ni samoro chwanya ni samoro odhi show moro. To wadhi go Mari Nash. Mari Nash idhi chul siling aluf abiriyo. Ng'eni it is very samoro show magoyo ni malo. Ma kata samoro kata kodhi kata go Mari Nash e show to Mari wacho acha ni baba In sawa. in sawa. Mari mwago go show moko ni baba In sawa. awinji. Iwuoyi. Mo mari makwe namba nini bwana? Eh. Ok miane namba ni Miya bwana. namba ni. Eh. Eh, miya namba ni. Eh. Kaso kiyudo kanyo, to ka ni iyudo Omari. Eh. Omari nochul siling aluf abiriyo. In. Regular. Koro I was never settled because of that. I wanted a name. Imichuli regular. Regular. To mari mobiro dichiel. VIP. VVIP. Iwacho ni ah. Nikech nogochno Omari. Eh. To show magoyo, to kata fans mane nie ground. Eh. Ong'e ni ah, jago mineno machielo mopogore gi Omari mong'e cha. Jago cha go show. Koro this made me to think. Kaso iyudo ka VIP be miluongo ga, mostly iyudo ka giyweyo ga mang'eny. Mang'eny. En obiro ga matin ma short. Ichako curtain raise. So. Ichako kata ne en pok obiro. En pok obiro. Chaki curtain raiser. Sami in curtain raiser ni, tilando jathum mabiro in pod in ena ka. Ire ire kanyo. Aya ka wadonjo kokunyamo kode show, un ena ka. En oseolo odhi onindo, pod In in ka. ka. Ibiro tieko show. In nyaka girit mapok pesa. Ma En pok nosese. pesa. En dong nosechule ga mara, aluf abiriyo osedonjo ofuko odhigo. Show to obiro for 3 hours. In inyagori go 10 hours. Koro nawacho ni if it is That a way. matter of name, We am I? let me build my name. Yeah. Koro I tried building my name and then I got this gentleman, Ogina Koko. Ogina Koko kachumbari. Hey! Ogina na mina ure. MCs manitiere ground. Ogina is number one to me. To me. MCs man sani koro nie ground. To me. Ogina namba achiel. To me. Ok awacho ni kuomi. Me a top 3 MCs. Number 1. Chuny maber. MC. MC. General. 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 Ogina ber na namba achiel. Ogina. An pod amiya miya namba. Nyaka show ne bado ni kali, ako to sawa. Kuom chuny gi generally. We go Gi creativity, creativity, gi chuny maber, gi handling show. Baba. Agwata Misinga is somewhere hapa. Namba ariyo. Namba ariyo. Koro wan gi Ogena, wan gi Ogena number one. Ma ing'e ni wamiyo Ogena. Eh. Ma kata kopo ni nokombe nitie, ni ne en asango winyo ka. Ah, koro oket gi kan koro ng'i kaluwore gi events gi kaka jogi tiyo MCs mag joluo mag Nyachawa githing namba achiel Ogena koko. Ogena koko. Namba ariyo I was missing this guy. No, no, there's this guy anaitwa Seluwa iluongo ni ng'a? This big man. Ah, Aluoch. Aluoch. Jipanora. Yeah, he's very good guy. Aluoch namba ariyo. Namba ariyo MC. Creativity mare gi kaka wan ji gi chuny ma en go. Aluoch aketo namba di. Namba ariyo. Aluoch Jipanora. Eh, kose kiket na gwata kaso weche ga tigo gi kanyo. Jok modong' chunygi igi richo. Igi gino go mari na go but mari. Omari, oh no, you are not MC nowadays. Ah, I'm not an, I'm, Yeah. I'm not an MC. But can you grade that to be anya be top 20? Top 20. Angeli, you are ngeri nakikela kwa kupika. Unaona mambo ni joke kidogo. Eh, anya be top 20. Ah, top 20 intie baba. To top 10, Intie. top 5. Ah, lakini kwa chuny maino. Chuny no jalo chuny Fred jaga dogo. Chuny Fred jaga dogo. Mano jawangu mano nigi chuny. Eh jawaka. Ah. Oting'o baba. Koro iwacho ni MCs inyalo kwano adek. Mano Ogena. chuny gi pecho. Ogena namba achiel, Aluoch Jipanora namba ariyo, Agwata Misinga. Agwata Misinga namba adek. Jayuok to keri icho. Jomodong' Eh chuny gi richo. Ni baba, show me. To shona pok ineno shona. Ikoni MCs modong' chuny gi Gin nyithi ng'at machielo. Bwana bigi kaka MCs ng'eny bwana ma joluo. Tero ng'ano wacho madongo. Dong ikona kwana de. Ok ikona na kwano gi te. Ah, nago mana top 3. Top 3 ong'era kwano. Ma modong' e mutho. Ang'eyo ni idwa penja un rabora cha. Rabora na Adagi. Koro gima ibiro tera. I will not ask them for sure. Okay, sawa, okay. Onge gima biro kwano to sure. Koro ne gona story romo go gina koko. What is it? One of your best. In fact, you've given him the By the way, ineno romo na Gogina. Or transform me so much, huh? Yeah. But awacho ni also kata ka in malo kik icha kata kik ne jok mane un go e ground ka. Sama jok mane we ground gi nyalo transform ngimani. Nasegi kuom Tony Ndiema to ne nitiere jama moro mane ne wan kode e ground. E level. Ground gima pod ne an piny ome industry. But then ne pod an e ajawa. Iluongo ni Otiji Ng'iyo. Otiji Koro Otiji Ng'iyo was having fundraising. So yudo kogena koko modhi chiemo kanyo. To yudo kane mago wan e joma chuo, wan dakteche, to un e joma nyiri, un e jotuo mane ng'eni nakwalo komedi gi kuma gigo e komedi. Koro yudo ka go gini to oh, ambo kobiro show to a welcome to ochako nuona wan joma chuo cha. To ago kode one on one okoni babi ber. Miya namba. Comedian mar Ogena, wan joma chuo wan dakteche en mar Ogena. And even my name Daktari came from that comedy chieng' mane wa shoote. Un dakteche. Wan dakteche. To joma nyiri gi gin e jotuowa. Koro kane wasene romo kode kanyo, nokwaya namba. By then koro yudo ka tiyo gi Sama ji react matek monego bed ni to wacho ni ere kaka inyalo tiyo gi comedy wa. No. En opake apaka to wacho ni Eh. bwana ng'ama sawa. An nitie shows moko moseluonga madongo. And then ayudo ka Ogena is another guy ma ibiro ne abira ni Ogena, ing'e ni an an ga MC. To koni in MC e, kare wewe kadok e show ni intami microphone. Yeah, I remember the first show ka Ramogi TV, no Ramogi Radio, right? Yeah. Nobiro nyaka ni gin sorry. Then it happened ni ambe ne an kanyo. Koro kadhi ayudo jo Ramogi ta penya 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 mbele jodino na peny to dhi yudo gine gine moro kanyo. Giko kete ten ten. Sasa koro ni Ogena now. Alenga lenga an iluonga no mari. Ambe an comedian. In comedian. Tana dona mose jopiny matin. Sawa kato ridore. But baba aluongi to maka maka ni chap tap. To penya penya koda bwana maji kaji you know kiji nyandonyi. Penyo koda nyaka malo. Taidho. Kwani mai ajuguta mai luongo no mari. Omari is a comedian. To gimiya platform. Nachwado. Komiyi nafas. Nachwado. I can remember ng'ane iluongo ne Wes Lang'ata Ganyi. Jalas. Nokoni when they had opportunity with Otosh. Ne gigo comedy mane gikoni ma e gima dhi transform ngimawa. Koro ichwado sama iyudo opportunity kuma gimoro. Irodho. Irodho. Like the big opportunity I got was volume 4 launching of Prince Indah. Though I was not invited, but Ogina knew me. To ne an MC mar Tony Ndiema. Tony Ndiema was also invited. Koro awacho ni an kaka nok an invited, wabed ayue gi ma fans nikech tag tag godo mar donjo kaka jathum. Koro wabed e VIP. Osiepena moko be ne nitie manoa oko mon mane wasero gi e Facebook chon. Koro no, ok awinjo ne. Koro ne gia oko ne gibiro e launching. No monde nyiri munu mon munu sere Facebook. No, nobiro. No, fans from abroad. Well, I will get the video. Fans from abroad. Obiro koro wabedo piny wametho. Piny koro ng'eni ogene ma koro ywani bwana sango winyo. This is the opportunity. Idh ka. Bi ka in MC. Itwenyo. Asango winyo. Eri. Ang'o mna kono? Asango winyo. Koro ing'eni kose koamua ina koamua ni landi to biro ne. Yeah, it's a Kose good neno one. kose neno potentiality mari. Olando. Ko is a good one. That's why he's number one. Namba achiel. Mera jomodong' werigo. MCs bodong. Chieth guo. Koro kiseyudo jamane. Yeah. Aha, koro uchako tiyo kode. Okay, odunga events ma no any wedding event ma Ogina notimo ka nong'ere. Mok oluongi. Mok oluonga, no. No. Noluonga every wedding event ma ka ka koa oyudo ni simba otho. To an ka oyawo simu to koro mano kuma dhawo dwaro romo. Mapenjo ni koro ng'ani oneno kana nyathine. Kar okonyi. Nokonyo by the way. Onge show wedding show moro amora. Atimo wedding shows madongo. Like nitie guy moro mane vie for MP gweng'wa kocha last time. Notimo ne wedding ne kane pok ochako kata gine gogina koko. Koro ne chieng' mane kendo koro sa siasa koko koni yaw. Kare notimo wedding ne ng'ama duong' malich kama. Yeah. Koro wasetimo wedding. Aneno ka DJ Noel wacho ni Omari asedonjo briefer kuma usechope, adonjo late kiasi. Then okinyi ka Daniel wacho ni Ogina koko Nyasaye ogwedhi. Then DJ Noel wacho ni mosna kido ja Uganda. Right. Wamoso gi kaka gidonjo. Yeah. Yeah. Koro gi sani ni endi inyalo konowa ni Asango in kanye itimo ang'o e field ni endi koso ni werigo kabisa sani chak idok MJ ama uko kwa section gani? MJ, I'm not in MJ. You are not in MJ. Field ni mana kaka ayudo ng'at manya chulo maber maber kodo kana kadhi yudo. Koro I'm not in the field. Currently. Wach ne kamera bwana, an we No, I'm not in the field currently. Ok in ajawa. No, not in Ajawa. Mana kinyalo yudo ng'ama? To but ok ane ka pod adwa dok e Ajawa very soon. Yeah, en shida mane mineno ka dhiri away from Ajawa? Ajawa has so many things. Achiel. Mokwongo Ajawa. Kod jama no ket wang'e kamera DJ Noel. Oh. Wang'e kamera. Yeah. Okay, thank you. Or kamera mana akwe hapa. Akwe hapa. So, so okay. Let us talk when facing the camera. Ajawa has so many, but majorly Jajawa ma awacho madiere kae gi I think they undermine MCs. Mano madiere diere. Moko ni matop. Matop pok atiyogo currently. Awacho ni matop sani ok wan gi inda. Wan gi inda. Gini top top top. Wan gi inda malo kanyo. Jalamo dok chien lakini pod en malo. Yeah, that's the truth. Ema jalamo ngas dok piny. Ema jalamo. Bana bende ni ema jalamo ema. Kane go kane ema obiro gocho laki sama ka. Nyak ng'ama gocho Kayole nigi shida, onge fans. In ng'ama paro gocho Kayole. Ng'ama ni chieng' tich okethore. To sani? Kata kidonjo e club to uchako go thum, uchako go thum, uchako go thum. Tineno ka wagocho ne kombe ji ka sema odhi piny wuog oko to penj ng'ato bwana ema ni kanye. Yudo ka ema is within Nairobi. Ok ichwali. Ok icham kata in ng'a. Mm. Moro sa gine mochako biro to buoge. Aya, jambo moro ka ochako biro mondo kubwa. Mondo kubwa jane Kofi Makadori. Kofi Makadori. Ochako buoge, to ok obuoge. Diere goyo manika. Mm. Sani koro we just accept the verdict. Let us accept. Asango ya. Ah, don't matter is the truth. Asango ya. Endo osekawe. Okane ni. Koro to ok okane ahinya. Eh, Odong' sani gi jopesa. okay, chak imiya top 3 Ohangla artist. Anyuola ka. Namba achiel, Namba achiel to en Indah. Prince Indah. Prince Indah is currently. Waluong ni current. Prince Indah is currently. Niko na On the top. aketi lino onego bed an adjective. Eh, Currently, Mm. Indah is at the top. okay. Number 2, Number 2, pod Emma nitiere kanyo. Emma Jalamo. Number 3, 3 ka piny ochachore. ha? Miya ne jomiparo oriwo number 3. Koro wach ni number 3 ji oriwo. Ineno wang'la ka. Eh, Wan gi chife, wan gi jodong agweng', wan gi ruodhi. wan nyaka gi ginene gin gin giseng'ada thumni higni kata dier mowito onge en ana piny ka en to en band leader. Koro ruodhi ting'e wuoth come and go. Agwengi to en agweng'. And I like the lots of Freddy Jakadongo, Musa Jakadala, Kofi Makadori, but no, Kofi nodhi to nitie gima nohinyore. And I think if you will get time, I'll tell you the reason. But Kofi Makadori. eh, Ah, wibo wil wacha wacha mono Kofi. no, no, notamre. Notamre. To, wakwongo weka. No, koro koro ni Kofi no no hinyore kama kama kama. We are here to correct, right? That is why. Sani, wawachi, adier mantie. Ng'i kamen. Adier mantie. Mm. Kamen to thaga ng'iyo. Eh. Nikech soja rach. Okay. Adier mantie. Mm. Sani ng'ama ne ni malo on top ne en Kofi Makadori. That's the very truth. Kofi Makadori koro nie to on top. Ka a ne en Nikech Kofi. duonde mit. Ong'e wer baba. Eh. Wuoda wuodwa no wer. Pok odwa bolo sunga achiel. Sunga to kawe namba gin gi Tony Ndiema. No, Tony manyiso ni namba manyiso ni ah, e sunga be nitie joma inya miyo namba. Eh, Tony Ndiema namba achiel. E sunga. Tony Ndiema. Ehe. Mano sunga. Eh. Eh. Kofi Kadori. Kofi Kadori namba ariyo. Namba ariyo. E sunga. To cha MCs. Cha MCs. Namba adek, namba namba nyakuchi wachiel ariyo adek. Achiel ariyo adek. Eh, sunga eh sawacho namba achiel gi namba ariyo. Namba adek. Namba adek kane kwane ok adwa kwan ji ariyo go magi masungore baba. Ji ariyo go chwo ariyo go. Giteme sunga. Girangi ka. Ah. Koro iwacho ni Kofi wer maber. Kofi akona sauti. Mm. Very perfect. Yeah. Kofi komako to wer. Mm. To sungore. And then Ochai. Ochai nyaka jomotiyogo, Ochai jomotiyogo. Mm. But then there was a day mane gin mana hit ajawa. Mm. Nahit an asehit ajawa. Kabiro mana hit ajawa. Mm. There was a day mane adhigo mane ago agone naonge show koro nadhi adhiya budho Kofi. Kofi. Mm. Mm. Omera go ago ajawa kawinjo ajawa mos kama. Mm. To miel go tamiel be. Mm. Koro an dancer ajawerist. Yeah. Ajawerist kam dancer. Yeah. Koro ing'e ni mit, show mit ndi. Mm. And then show rumo. Oyudo ka an be an gi mafans ga mag ajapa. Mm. Mara ng'ato biro miya 1000, ng'ato biro koro an gi pesa. E stage ka. Mm. Aloso loso pesa. Mara koro kwatieko bwana, in paka paka. Ajawa nagoyo an president used to call me Juki. Mm. Nikech an ang'e nagine kapok ogine. Koro Ni hit kapok ohit. Kapok ohit nakwongo ahinya hit. Koro ah, Kofi back e stage kuongo ajawa. Mit. Yo. Yeah. Aneno ka eh, amoro jatelo. At least I will get something. I'll get something. Dong mia achiel adhi asayi 100 bob hivi. Kasaya sayi jatelo. Mani ng'e ko ineno gari oko. Jatelo e dirisha. Ah, ok imiya gimoro. Manager wacho ni ye kata kane gimoro okaw 100 bob kama. To chwadi. Chwada. An namiyo jatuo moro bende obiro budho wa kanyo. Mm. Mano koro pesa no. 100 neno na Kenya to moro biro budho kanyo. Nikech an awuon aseyudo salary na from my fans. Koro Koro iwacho ni kae ochayo jotugo. Kofi ochayo jotugo. Ochayo jotugo. Chia sungore. Ariyo. Ni wacho ni en namba ariyo bang' Tony Ndiema. Eh, Tony Ndiema wuod Okinyi. Nyalo kalo go girene. En mane osiepna moro to piny nosechwalo. En onyi Papa J. En ema ne namba achiel machon. To going round. Sani nyalo musa. Sani nyalo musa nyalo Papa J moko ni baba. Kene in nitie. Onyango bende sungore. An to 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 yude gweng'. An baba. Papa mere meru. Tell truth. Adieri wawacho Wan ka wawacho wach iluongo ni Luo Trending Nation. Wawacho mana kaka en no. In fact, waonge chuki gi ng'ato. Waonge chuki gi ng'ato, we are analyzing. And it's also good that we learn from our mistakes. And ma koro e gima ber nikech kipo ni winjo ka ng'ato wachi, you can only learn from some people. In ok inyal ng'e kaka in. But wan koro wakelo darubin mamenyo. Emomiyo ineno ka jaono owuok nikech wadwa ni waluoke. Wadwa waluoke. Okorwa kacha chendo, wakawo gi achiel achiel, in be kawgi. To ng'ama obiro be live ni gi feelings. Peleka nyumbani. Hapa kwa Facebook, TikTok, YouTube tuko hapa in for fun. Koro Koro osiepena ma tinde wawacho namba achiel nyaka adek e sunga. Owinja kwan ariyo mar adek. Wacho ni namba achiel e sunga en Tony Ndiema, namba ariyo e sunga en Mondo kubwa tengaria en Kofi Makadori. To namba achiel machon to ne en Onyango to piny nogo no, Sani sani Onyango nyalo musi. Sani kimosi Papa J koni papa. Koni ah bali ni kanyo baba. Miwacho ni ang'o miyo sani onyalo musi? Ah, jopiny. Oh, okay, it was next to kingship. But he was not a king by then. Name kingship ne one year kingship mara Ongla ka. Then there was a time Tony Nyadundo was a king of Ongla. And then from Tony Nyadundo we came to Osogo Winyo. Osogo Winyo. Osogo Winyo was a king. Yeah. And then by then Osogo was over Onyi Papa J. Though Onyi Papa J and some other lords, Yimeli Kicham ground ka. Papa J located Osogo Machiegni very close. And then he was calling himself King of Message. He had message by then. He was calling himself King of Message. And he was. Evans Kidero pod wan Lucky Sama kaendi wan e studio ne gi ng'ama paro ni ati wasewuok kano pod wan ka Asango Winyo John Omina Otieno Mosi Kachaendo Ah, ka- kasto wacho ni kori janambe wacho kacha ni Fredi Jakadongo gina koko no Omari kik awera oko wacho ni Omari Fredi Jakadongo Ogina Koko Jano Austin Sismat Awiko Jakamunde Dope Kid Asoro, may God bless you. Jomodong manyuru blessings kumoro. Aya. Glenn Sound wacho ni Omari Nyash yo boy, boy cha bende nyocha iwuoyo kode kaka ne anyisi. Asewuoyo kode mano ne jok moko mono complain ni nitie kaka papa ok wuo kodgi. Nwasewuoyo kode koro ibiro chak wuo kode. Wakwayo ng'uono on behalf of Papa T. Awuoyo Papa J. Ah, Papa T. Papa T. Okay. Yes, koro Gima ler mawinjo kiwacho e list minia mar joma sungore ok aneno Papa T kanyo. Manyiso ni kare Papa pod nigi chien gi sunga. Jomoko nyocha wacho ni Papa sungore, ting'e ni wan kaka joma next to Papa we cannot see, maybe ka ng'ato konwa from far. Koro napani kata ni ka nisewacho namba achiel nyaka ariyo, napani ni namba adek idwa kete Papa T. Papa T. Kata ka un kode gi los, yachasi. Gino bwogo nyathi cha. Waneno kobiro to biro malo, koro koro malo, mari gino mako lwedo, pa, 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 ipupo, koro pupe mo, koro idho malo. Koro ing'e ni nyaka, kata kosungore, onyalo keto sungane moro matin, because oyudo ka Gicho biro abruptly. Biro abruptly. But, sani, weuru aweya nyathino timbe dhi industry. Watimo weya. Ah, ko kata kosungore, wuo osungore matin, odhi buogo e ground, kosekine ni bas, kosemako fire, to odhi bedo maber. Nyathino dhi bedo maber. Sawa, wadhi mbele. Ne isemiya namba achiel, namba ariyo, namba adek e thum, isemiya namba achiel, namba ariyo, namba adek e sunga, isemiya namba achiel, namba ariyo, namba adek e MCs. Koro niwacho gima notamo Kofi, kuma no Kofi obagni go, niwacho ni ochayo jothum, ochayo MC, ochayo ng'ato ang'ata motiyogo. Okay, generally Ajawa generally. Me as a Jawa analyst. Nowadays I call myself a Jawa analyst. We'll be calling you. Yeah, it is me. We'll be calling you. Analysis matimo Jawa is very high. Very high. Samoro anyalo biro biro mamiel mamiel to somo pap. Isomo pap. Eh. Ai, gini go ni okay. Omari gini to go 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 thum to metho. Like like nyocha wan ka nyocha dhi mielo to ni nyadundo. Omera. Ikona cha iluongo ni Omari. Eh, Omari mago waya. Ja keyboard. Jawayo Omari. Yeah. Very, very, very embarrassing. Koro ka jawa mer ma kata koro koro band leader ma koro seto ne piano. To weyo de. Eh. To be ko chako diyo ma off ma chak iluong jajawa bi dhi baba. Mano to rach. Koro tich gi luor. Koro mano koro wan otimo analysis. Kobiro samoro wabiro bira miel, waneno makosa, waneno gima ber. Yeah. But Ma mawuoyo no endo kaka iwacho no endo ma iluongo ni Asango Winyo. Yes. Evans Owino wacho ni very impressive. Eduardo Pignis nyiero kacha cha wacho ni omor maratari. Kasto Nyakorodira comedian wacho ni Nyakorodira comedian asedonjo sama chon. Omari mos na osiepano. Inyalo penje gima idwaro penjo kanyo ajawa. Wan kaendi iluonge ni ajawa analysis. Analysis. Sama usebiro choko penjo mang'eny tabiro luonge ga to duoko penjo. In fact noningo akele celebrity gossip mondo mi wakuoth maber, but it's still okay. Maendi super saa kiny walemo. Kose kuotho Saturday to walemo kiny. Right? Yeah. Yeah, it's okay. Aneno ka Glen Sound pod kacha endo to gi jok ma opogore opogore. Koro ni pod idhi mbele gi wuoyo. Adwa ni ja kamera mi kamera. To gi kaka winji kiwacho ni bwana Omari diche kare ni dhi keto one life. One life. Dhi mbele, eh? Oseke iluongo na goons. No, kata iluongo goons, goons ok be na. Eh. Wow. DJ Nwelo wacho ni kon Asango omanya wati kode kocha. Asango kidwa ng'ama kik itigo en DJ Nwela. This guy here. This guy ok chudi. Dong ma. Ma DJ Nwela ma. Adwa. DJ Nwela nyaka chieng' moro ichak chude kibotigo. Thank you. We Ah, no, kanyo mi connection gi ok chude. Aya, Glenn Sawan wacho ni Dagoretti Dagoretti waneno kaka saa dhi med maratari ambe luonga kanyo. No problem. We'll call you. Ah. DJ Nwela idwe wacho jomidwa ni tigo ka ni machula otami nyie ni bochul kuome. Kaka tita ni pesa. Bana. DJ Nwela mi Eh. money hivi. We walo. E wala. Kasto jomiwalo go gi e joma richo. In ibiro neno matek e lweta. Adwa koni what made moto kubwa. Yeye ndiye mane kofi ne moto kubwa. Kofi makadori. Kofi makadori. Thum dhi Siaya kabaga. Weri tok tok thum dhi Siaya. Dok nyaka ka Lady Maureen. By then no really we got chuo Lady Maureen. But it is true. Who can deny that? But we knew. An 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 naonge an. I was there. I was there. Ne en chuore. Eh. Koro from there oduogo we Lady Maureen. Be serious. Wane kamera. Oduogo we tich ka Lady Maureen. Oduogo chako band ne manyien. Eh. Owuok gi jamana moro ni ka manager, very number one manager. Kocha kicha kipenye number 1 to 3 managers. Number 1 to 3 managers. Number 1. Maka enda ni iluongo ni Pius Omudo, Live Wire. Akadwa kete number 1. Huh? No, it's not. To do. It's not my number 1. Donge iwinjo kiwacho ni Pius Omudo manager 001. In igole Mano en ema nomiyore nying. Sani kata iluongri ni 002. Ikoni Omari nice no mana MC number. Donge nisewacho ni that is the number 1. It's the number 1, but who took him there? Donge manager. Manager, who is manager? Donge Pius Omudo. Who? Awacho gik mung'eyo. Kare ng'ama oketo iye kaka kanyo. Baba. Bade momiya kodi. Bade gima nokelo fall mar Kofi Makadori. Kecho kecho moro oketo mbele. Kare kona wang'o moro oketo inda. Ka Kofi Kadori wuok ka lady. Ochako chungo band. Owuok gi jamana miluongo ni Ben Chike Par. Ben Chike raised Lady Maureen to the top. Ben Chike raised Emma Jalamo to the top. Ben Chike raised Prince Hinda to the top. Ah, Pius Omudo. Taka koni gima nitie. Any person, mora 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 comment. Comment. Kawacho adier, kawacho miriambo comment. Maini sani wacho ni number one manager en Ben Chike pa. Ne nyalo pango ne jathum tich from Monday to Monday nikone baba, adwaro ga naywe Monday gi Tuesday. In ema ikwayo. Ma kopo ni dhi tiyo kombe kawuono mag managers. Mag management, Ben Chike. He raised him. Ji ariyo gi te, yawuot Siagi. To Ben Chike okona kane I was very friendly gi Ben Chike. Okona kane adhi, like it was a Sunday. Koro adhi Nyamavila. Kofi Kadori ne gocho ga Nyamavila each and every Sunday. Mandalo ma Kofi Shine cha. Mano Ne gin gi man. ne en gi Ben Chike. To kare ja keyboard Lady Murin mono Shine Malich ni Ben Chike. Gimoro achiel ema hinyo ga Ben Chike. Gimoro adi Achiel. is a broker. Mano ne. But management to Ah, timo. no. Perfect. Li na koni mero an chiek bo. Perfect li ok notimo perfect. Ah, dong koro kare weyo. Aweyo gino. Nikech koro gima otimo notimo maber na. Koro manager 001 Ben Chike. number 2 Pius Omudho. Live wire. Koro dhi ochange nyinge from manager 001 to manager 002. 002. Koro ka sabu winjo wacho. Yeah. I'll, remember ni ok wawinj gi influence kata. Okay. Ah no, in iwacho gima Yeah. wachi. Yeah, dog ichach influence ka. Manager 002 Pius Omudho. Pius Omudho. Manager 001 Ben Chike apar gure sembo. Ma Number three. upcoming artist. Ma pod nigi paro nonyalo chieng' moro nyalo bet malo ka. Omany Ben Chike. To luw chike mag Ben Chike. Oh. Kik idhi ir Ben. No. To iweyo mok iluw Luwo chike. chike ne. Koso luwo chike mok tero Kofi Kadori piny. E fall mar Kofi. Yeah. Nok owinj chike Ben. Lakini ya Ben Chike is a very great guy. Aneno ka Lucy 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 Onyango iluongo ni Lucy Kate Nyar Kosoko wacho niya but Ben Chike pod ni malo. My number one manager. What did I say? Another guy comment, comment. The number one. Then the DJ Noel wacho ni Kokomo deserves to be number 2. Bang Ben Chike. Kokomo. DJ Noel. Ng'e papers bani gigo. No. Kasto DJ wacho ni Asango wacho adier ba. Pius obiro ka inda ka Ben osegolo inda e chuodho mare. Ben deserves number 1. Glenn Sam wacho niya, Omari Nash, in bende in ng'ama kwach. Tiji mitiyono Nyasaye nogwedhi. Nikech imiyo wang'eyo celeb magwa ayie kodi kwach. Dwarore kamano ba. Machiegni nyaka limi. Kasto Lucy Kate wacho ni kata an be an manager mar Nyash Company. Na. Yeah, mano manager na iluonge ni Lucy Kate. Koro nodo lakini namba abiriyo. Ah, ni wa kuwa wacho mana number 1 to 3. An korka kora to en e number 1 na nikech en ema kopo ni kata nakone ni nitie kaka adwa timo achiel ariyo to neno kaka otimo. Koro an ok anyal miyo manager ma ka ng'ato bed namba achiel to awe manager. An kopenja ni manager 001 en ng'a? No, nitie gik moko sama koro kodi wacho adieri. Mano gin miriambo nikech ok idwa ni Lucy Kate odhano we timo gima otimo maber. No. But ing'e ni samoro inyalo wacho niya, you have your own company. Sindio? Yeah, my own company. So when you have your own company, inyalo neno ni okay, this company, the other company can be bigger than yours. Koro itamo relocate the other company number 1 nikech in gi kambi mari. Ah, no, kowach ni iye Ah. jawa. Kowach ni iye jawa. Then Lucy Kate pok manager jawa. Mana na biro chiwo Nyaka mana. kik ogomb manage. Kok ogombo kata dhi manage mose manage. Omari Nash, imora mang'eny gi chenro ma ikelo nikech kata comments te isomo ayie kodi osiepa. Mano iluongo ni nyakwar Odira comment. An aonge gi gik moko mag ni ok som comments go nikech wan wang'eyo joma oketowa kanyo. Kok mana un, ok wabed e kamera nono. Koro ng'ato wacho ka ni ati Kokomo Victor deserves to be number 2. So we have Kokomo Victor, we have Pius Omundo, we have Ben Chike. Ben Chike you've given to be number 1. So number 2? Number 2, but even if you say Kokomo, Kokomo is also trying in the group. Lakini, but he has not raised the other guy. The other guy is also trying. But po unge na mose raise mubedi. Fredi Jakadongo. Kokomo Witra was there. Fredi Jakadongo. He was there but Fredi Jakadongo by that time was shining. By the time Kokomo kata Witra sani ko we let me tell you something with Fred. Eh. Ing'e mana Fred go mambo di muonyo. Oh, oh, Mambo di Ndilo, ndilo, ndilo. And he then went down. Koro Fred Jakadong is not the guy minyalo wacho ni he is now down and or he has gone down. En ng'at ma samoro he goes now and then he raises again. En gi pace ne. Eh. Wanya wacho ni Fredi And then- Jakadongo has his His own pace. Yeah. And then and I Fred in this industry, once you reach top, you will fall to down. So you better be somewhere here. Okay. Koro miya namba adek manager. Sewacho namba achiel wan gi Okomo is number 3. Okomo. He's number 3. He has tried a lot. He has tried. He has tried. But kata 002 ni 001 real 002 Otera kete nikech he has managed to maintain the best though sama koro ne gimene sama He has koro number managed- one, sama He has number managed one- to retain the legacy of Ben Chike. Thank you. Nikech sama number one na en ga gi makosa ne. To koro sama ma number one timo makosa, en ema koro no maintain band and he has made the band moving smoothly. Okay. Yeah. He has Right. made it. Tipenji ni Eric Olum tiketo kanye Eric Olum director. An akoro kwa namba adek, achiel nyaka adek. Eh, modo warad go uru. Okay. Nyakoromo kaka iwinjo no endo pod wan kaendi gi Asango Winyo and watimo analysis mar Elvis Kadori wacho ni mani jamushene. Ah, by the way, that guy is also coming. Elvis Kadori. Randere. Randere. Aneno kobiro maber. Okay. Koro adwa ni kopo ni ang'iya kaendo gime tim en ni idhi los no list. You know, koro wabobiro to wagolo negi top 10. Top 10. Top 10 Ohangla artists, top 10 MCs, top 10 managers. Managers. Yeah. Ng'eno wadwa ni wayaro gini malach ma And with reason, okay, Magana ng'ato, okay, for now I've said number one, my number one. With a reason. With a reason. And then you've had everyone commenting is number one. Koro, It is not a guesswork. It's not a guesswork. And by the way, Inda will be where he is today only if. No, kisomo gima wacho kamano. Only if. Only if. Not unless. He will come where we are. Hey. Only if. Tiwe kamano. Kok mana kamano. To Na wacho ni yeye kana Yesu no tije gi chimo Yesu. Wacho ni Yesu mo gi kaka ok kamano to dak kode. Yeah. En jana par gang'wen. Wacho ni kane ni ok kamano. To da wacho ni. Ng'ano wacho ni Elis no kuloso to unene oromo Elis no. Chumba donga. Eri Kolum. Owacho ni wanene oromo. Unene oromo. Namba apar. Elis no Elis miloso no. Kasto Glenn pod wacho ni show wa gineno te nikech onge ma gilewo ni nikech comments ajasomga te. Koro janam wacho ni asango aha mano pa nasesomo kanyo no endo. Koro gi sani ni endi penjo mapenji mogik kwatieko show nikech ang'e ni mbele kaendi pod wabiro luongi kendo pod wadwa dwari. Iwacho ni nitiere kuonde moko ma nyaka ikale kibedo jo ohangla like nyaka idhi malosi. Iwinjo? Nyaka losi bwana. Ok inyal wero awera ni kaka Omari go parodi ni asedonjo e studio wer mit nachwado. In kaka isetiyo gi jothumbe mang'eny, maybe be is it true ni gimiwacho ni te en adier jogi loso? Now begin. Nikech ma kore ajawa. Gima penjo ni ajawa. Gima penjo no kore ajawa. Mano kore ajawa. Ohangla Oh, Lucy Keto wacho ni wanene Oroma. Wanene Oroma. Managers. Managers. But koro mama dhi loso managers mag ajawa. Lucy. Ma managers mag ajawa yaye. Lucy. Lucy, ibiro neno Oroma next year. Mano kore ajawa gima ipenjo no. Awacho ni the downfall of Kofi Kadoli was not luwo chike mag Ben Chike. Adwa kwero ni jomoko. Ama ma simple question ma kata in inyalo answer. Jothumbe ni ng'eyo mosewero Dr. Sam. Sama ji osewero mang'eny. Thank you. And why are you asking me the same silly question? Who is Dr. Sama? Do you know who Dr. Sama is? Dr. Sama, dang'e ni Dr. Sama kaka ne Dr. Sango, Dr. No. Sama. Dr. Osama en daktari mathietho. Magi nyaka jothum okone kata kidwa loso dala kuom many Dr. Sama. Ka ok inyuol many Dr. Sama. It was an advert, more or less. And what does it show? We had gone there. Mwaneno results. Oh no, eh, magi gima winy wero. Daktari konya. We had gone there. Koro thum nyaka losi. I'm now serious. Thum nyaka losi. Thum inyalo los maber kata marach. It depends with you. Kaka idwa loso thumi. Thum inyalo los gi lemo, thum inyalo los gi piny. It is recommended thum en juogi. To juogi, for juogi to work perfectly, juogi nyaka losi. Onge juogi manyalo work kok olosi. Onge. Kok olosi to en neko. Dong mana ni dhi kwanyo pok rabolo. Kendo gino da sani sani. Koro ichoke mayom matuo Magor juogi, juogi. Olos juogi. Thum nyaka losi. An nyaka band be nyaka losi. Koro kaka ng'eyo, nichako winjo mae ma ka ng'ane karang'o? Makatoni. Makatoni. A very long time. Eh, ne giloso band no, to gin nolos band no, tubni kama. Mano wayudo ka jajawa gi ja piano okwere. Haya. Ineno no chako go yare karang'o? It's long time. Kano chako, mane kichako ma Ben, Ben okona ni awuok ka, Ben to Kisumu. Okona awuok ka, mano ka ne dhi Kofi. Tidhi neno ka ng'ani nyathini dhi piny, we to wer maber. He told me, nyathini dhi maber and he can go far. But nitiere gik moko ma koni to ok ane kodwa luwona. Tawuok ka, he will fall. And he eventually fall. Kaka nowacho. Eh. Koro ka nowuok, nowuok go yaye. Wuod Awino. Misinga. Misinga. Gidhigo kanye? Gidhigo ka jamana gire gono koko nogo Cinderella mane thum no hit. Then volume 2 inda nogo volume 2 moninde lum kane pok oyudo Ben Chike. Ka thumno nindo lum okansele. Volume 2 mane inda ing'e king'eyo. Neno lal kata nitie wiyi wil kode. Cinderella ne en volume 1. Ogo volume 2, odhi ne lum, odhi ne oko. Okansel. Koko loso volume 3. Koro inyalo nyiero ni kawuono. Kawuono lich. Oloso volume 3. Koro kaka giloso gini, koro mae kuma kelo challenge momiyo nyaka koni ni Ben Chike is also another cheeky guy. Kodhi loso wach ni kucho, to nitie kaka pa nitie kaka o connect himself to the institution or to the bank. Ma wach owuon to odar, odar gi gige. Ni sama bank dhi losi, To nitie kaka owuoyo gi ng'at cha. to connect matin. Eh, ma kapo ni odhi to owuok, owuok. Ai, sama ne ema jalamo, kapok ne inda, pok ne Ben odhi ka inda. Onge ng'ama ne dhi wuok. Donge ka I told you ni onge ng'ama kane Emma gocho within Nairobi, it was a threat. KD in within Nairobi, kipango tich Nairobi, iwinjo ka nyaka weg bape ni ama kuna Emma Jaramo. Eh, Emma Jaramo ok around. Koni Emma Jaramo is not around. E kaka nyamisho. Eh, mano e nyamisho. Bedo wuoyo gi wuon Emma Jalamo a 27, unataka 27 eh? Emma Jalamo atakuwa around. Atakuwa Mombasa. Ndio upate show. Sasa hiyo tiketi 1,000. Kando kansa show ne wa Mombasa dugu moja. Eh, koro chal ka gima there is connection. Nikech kaka nowe Emma Jalamo to duogo kuom Inda, Inda ochako rise. To Emma, though he was still at the top, but he's rising another guy. Ma koro gacho chako dhi ochako overtake ng'at manowecho. E sama ne owuok ka Lady Maureen, Ben Chike, gima nabiro kende ni, ma Lady Maureen nomake. Koro kane Lady Maureen nomake, Emma Jalamo ema nogole mondo odhi odog manage ng'a Emma Jalamo. Kaka ne owuok kech Lady Emma Jalamo nowuok ka Lady Maureen. Kaka ne owuok mochako dok ka Emma Jalamo, ochako rese Emma Jalamo mokalo Lady Maureen mano manage mokwongo. Kowuok ka Emma Jalamo to rese Inda mokalo Emma Jalamo mano ochako res. Eh. I'm predicting ni ng'ama chielo he can still raise manyaka kal mani. Ma iwacho ni sani kopo ni Ben Chike omako kata mana jathum moro ma serious. Ma serious. To go Inda. Eh, mong'ewe. Though, you know, sani, inda go, ilo inda piny yot. Ah? Yeah, yot. Tieko Inda yot. Iwacho go bwana. Nakweli, this is the truth. Chieng' moro, okay, kata sama nakalo kae nayudo ka nitie ng'at mane go live mar Inda. Bed piny winj live mar Inda, kasto iwinj live mar Hema, winj live mar Freddy Jakadongo, winj live mar Musa Jakadala. Chik mos, iti mos, iwinjo ka live. Yawuoyi nitie ground ka nitie nyaka jok mago live ma kata Emma Jalamo gini pod ok chope. E ground. Eh. To e ground ka live Inda ok go kiwango mamalo ahinya no. Nikech I mean, I maybe think vocal ne ok sharp ahinya iwinjo e microphone. Koro mano momiyo kasana dhano yud jama machielo ma be is very perfectly making his writings. Awinjo ka Lino to koro iketo. Eh. Koro ka oyudo ng'at machielo manyalo loso thumbene maber to ong'e wer motegno to ochako omako gi lwete ariyo to ochako luwo chike Ben Chike. Awinji. Ng'ama ong'e wer to ndiko maber. Anya golo Papa Tigo ni Nyarombo. Kane asegolo ng'ato achiel. Papa T ok iketo kanyo. Madhi keto Elvis Kadoli. Ang'o ma tamo Papa T bedo kanyo? Live. Oh, live ba Papa T. Though akia ni samoro pod oyot. But even by then, Inda was at his age. But Inda ne go live ma seche moko be notegno nyalo hinyo kare. Wachako neno Inda chon baba. Manyiso ni en dodonjo e field kineno. Eh, bwana Inda ne thum nade. Okach. Ka ema ka ema otieko tich. Ema Inda ma konyo Okach bi. Eh. Ii, baba yawa. Aneno ka ng'ato wacho ni Omari kawuono wendo wiye lew. Omari kawuono tinego show. En aseko ka show. Akelo show ni adhi andike ndika ni the truth behind ajawa. Koso It might be the truth, but no, we kik wil ni we are comedians. Okay. Yeah, we are. We are just here to make you happy. Ma iluongo ni the truth behind ajawa volume 1. Volume 2 ma koro kobiro ma koro ndiki weri ma pogo penjo penjo ka wiye wiye. Koro isekonwa the rise and the downfall of Kofi Makadori. You've told us of how these things are happening. Now kwatieko. Wadwa watiek nikech aneno ka koro sa osemayo wang'wa kendo wasedhi ahinya. In kaka Asango Winyo, en advice mane ma koro inyalo golo kaka in Asango Winyo ne jo Ajawa? Wadwa na weyi gi kamera in koro mondo koro i address the Ajawa team. The Ajawa team kaka thuolo moro matin mondo koro i address the Ajawa team. The Ajawa team Okona ni amiu, omiya thuolo ni mondo koro anyisu kaka onego bed ni ground. Okay, mostly kibiro dhi kuom ng'ato ang'ata, biro koni ni okay, thum ni bidii, in fact ni bidii. Thum ni bidii. Kuna wasee wamefanya bidii kwa industry. Koro ni bidii, thum en bidii. But as much as itimo bidii, onego bed ni iluwori gi chike mag thum be. Chik mag thum, ka giko thum, thum nyaka losi, to nyaka ing'e kaka iloso thumino. Juogi nyaka losi, nyaka ing'e kaka iloso juogino, kata ng'ama loso ne juogino. Ng'ato nyalo loso ni gimoro ma be kendo ka nia kanyo to koro ihinyori ahinya. But generally kazi ni bidii, heshima, tolerance. Mano mana gima dang' awachi maduong'. Watimuru atima kinda kuom gik ma watimo and then proper planning. You have to plan your things maber. Waweuru chayo kuma watiyogo, waweuru nyiso fans wachaya. Mano kende. Yeah. Thank you very much, Omari Nash. I'm very grateful. Yeah, thank you so much. Mae niluongo ni The Super Sato. Ang'e ni pod wabro chano kanyo endo wabro biro e celebrity gossip. Kawuono ne wan kaendi iluongo ni The African iluongo ni African African Masters. African Masters, huh? And Kido Jaugana as usual is our producer. Iwinjo kaka Kido iwinjo kaka Asango wuoyo. Owacho ni en best manager ne. Pod en mana Ben Chike. In akia ni in inyalo chung' e wachno nang'o? Owacho adier. Gima Ben Chike is gima Sango owacho is fact. Gimomiyo Ben Chike is the best. One. Kamikwele nyaka irit. Koro ka Ben podi kwelo to nyaka make sure ni kanyo otiyo matek. Tich kanyo ni tich nitie mondo oyud gima timo Mokwano. Mokwano. Koro waweuru neno ni Ben ng'ama rach. Ben is just a good guy. Trying ng'ato ka ng'ato oluoro dhier. Koro ng'ani ringo dhier. Moro koringo dhier, samoro koyako ahinya to yako, lakini ji te ringo dhier. Koro kik wane ni sama ng'ato yudo kowuok kuom Ing'e niya, to koro an samoro bok akaw ga mare ni ka kuo. Mano bok okwal. Broken nose is not kuo. Yeah. Ni ka sani Omari nasebiro ni Omari. Nitie show ma apango kodi. Yes. Can you take 50,000? And then you agree to take 50,000. To an ani alosi obiro 70. An iwuon e show. To abiro amanyo ni, amanyo show to aluongi. Now, to koro later on, kokipa iwinjo ni bwana ineno show mane ugoyo cha. Asango winyo nokawo 150. 50. 150 to 50. To dong' ng'e ni koro 50 Koro ing'e niya, 50 to dwaro mari. In ema idhi yie. 50 Koro kuo. mano kuo kanyo ng'ano ok okwal ng'ano mano dwaro To mano mano e gima otimo. Kopenja ni Omari Nas, ko ibiro ipenja ni Kido ja Uganda irekod gi pesa. Omari mobiro. Omari mobiro. Penjo Kido. Irekod gi pesa. Anyisi ni bana to sani tarekod gi 5,000. Bidi goyo igoyo client 5,000. Ako irekod gi 5,000 maka bi timo ni. Timo. Koro sama iserekod ne client To to penjo client ni wacho, pesa di. "Ni mana Ng'ato 5,000." nachalo 5,000. Koro kendo litna nang'o to nakwayo 7,000. Waweuru bedo joma gini ne joma. Koro Ben Chike. Ben Chike. Okwalo haki. Ouno mare. Bro King. Dhoge ema gole oko. Koro kanyo to wamiyo Ben Chike salute. Koro Ben Chike is Number the one. 001 manager. Manager. But ok wago jathum moro lweny. Yeah. Ok wago jathum lweny. Gima wawacho ni Ben Chike has been doing what he needs to do. Nikech sama odhi kacha cha bomanyo tich, okwayo 50,000. Ba ka ok ok inyal gine ni koro nadhi akwayo 50,000 to ni koro a a obe kanyo moyute. E pesa ni ne ma mare nitie. Koro kapo mare ng'eny molo mari, kapo pes ber ng'eny molo mari, tiwacho ni ema e to mare be ng'eny. Koro mabiro ni watem mare obed mang'eny molo mare. Ok kosi isewinjo kamoro ni kochuli direct to kare oteta nochuli direct mowe tich. Nitie kuond moko mochuli direct ma Oweyo aweya. ma in ogochni ni bwana Kido ing'ene nang'o? Adwa miyi siling 7,000 to niko itiyo gi deno. Lakini To gibe pod idhi chule. Gima ng'eyo. Ineno? Weuru wawachre wach adier. Jamano temo. Makosa ne be nitie. Gik makosa to nitie. Makosa to nitie. Nikech ibiro kawo gima ng'eyo machako be hinye. Kawo 50,000 to ikoni oro deposit to kuom wanyamo deposit. An mano to koro kanyo to shida. Konyalo deposit to tich otiyo. But Eh. gima wacho maber ma anyalo wacho ni kata managers total strike en pango tich. Yeah. Ng'eni ng'ato nyalo bedo ni en artist, like we have several good artists manindo e ot. Yes. Well, To kata un uyie koda ni nitie There's artist mang'eny mane ot Yeah. mok perform. There's this Yeah. Kikuyu guy, very big name, Mike Rua. I met Mike Rua chieng' moro on a Friday. Kodhi metho. Penjo ni, Mike Rua, the whole Mike Rua. What is wrong? Hey, the whole Mike Rua on a Friday. A working day, a serious working day. Okoni no, I was just recording in my studio. Ah, you do, no convince kamano, but I didn't expect. That On a Friday? Hey. Koro on the other side kata Manager, manager, kaka ber. Kanyalo make you to work from Monday to to Monday kata kokwalo to is okay. Nikech onyalo wait work 2 days. Eh. Pesa ma Monday to compensate Wednesday. Yes. Ano gima wacho ni ya. Eh. Before we judge, we must also say ni gima nigi berne. Nyaka bed. To be nyaka obed gi rachne. Kata mana an. Yeah. Ma wacho kani, an gi rachna konchiel. To kik waranguru ahinya rach ng'ato, wang'iuru ber ng'ato. Good. Sama ne uchiemo, sama ukelo show ma pesa obiro no ber, ma pesa mok iwinjo nochamo mang'eny to ber. Ber. Kendo ipango ni ng'ane to pango tich. Akoni To sama ng'ato okwalo ni siri ni ing'e ni kacha to nochamo 30,000 e wiyi. To koro litni. Akoni bitter, bitter truth. Eh. Ing'e ni better chako pango na ina show kapod ogo 20, 60,000. Was it question for that? 16,000. Even less than that. Yeah. Pod gichulo sound within that 16. I remember Ben saying ne nouso nyaka gigene mondo oyud go shows moko by then. But it was true. Ah, okay. Kana wuok Lady Maureen, koka Beina, koko chako, koka Ben ochako. It was New Nyanza every, it was every Tuesday or Thursday. Nadhi kanyo to Ben was my friend even by then. Koro wabedo piny okona ni bana show ni nyathini to go thum maber na tich mopangore. Seche ma moko madhi aonjo ne jawa matin okoni juogi koro agolo juogi mayang. Kosegole juogi to adhi akonyo juogi no matin. Iwinjo? To Ben kona ni bana show ni jogi hinyowa to nyathini uso kong'o ka maber. Pod gichulo mana 16,000. Koro imagine somebody taking you from 16,000 to 100. Okay, somebody can give it. Okay, gima the best mang'ino ma ma leader onego tim. Kapo ni oneno ka problem comes here in money, be within the band but you don't manage money. Yes. And the band will last. Be within the band. You are our manager. But we now give an opportunity to an accountant. Like I don't know whether it was Yeah, you take so opportunities. somebody who posted that anything to do with money should not go through Ben Chike. So if they had posted that, onego bed ni koro he is just within the band, pesa te mogol kuome oko. But an ok ane gima rach ka pesa odhi e lwete to an ayudo mara. Because after all en nayud mara. Tipang'ani kopo ni ati in isechiwo standards ni ikone ni mari Yes. kik ipang tich less than 150,000. Then apango tich ami 150,000 an makoro acham mara mane top no, what's the problem? Apani it's just okay. It's just okay. Because your level of content. Koro watim niya, analysis ni pod wabiro luongo nyiene ka waketo Waduogi. waketo gini part 2. Waduogi ne. Part 2 wabiro biro ni maber iluongo ni celebrity gossip chieng' Wednesday ka jose tich maber. Yes. Wabi koro gi sani ni eli wakwayo nyakwar sa osedhi ahinya. On Wednesday I want the time. Oh, okay, on Saturday still Saturday. the Super Saturday. Wabiro miyo gi You'll be available for Super Saturday. Yeah. Adwa ni thuolo ni endi wakaw wami the host mane iluongo ni African Master Studios at least okonwa bech gi kaka gitimo kaka iyudo gi ang'e ni bei to gibiro yudo ka. Yes, Kido Nyaugana kapok watieko please talk little about the iluongo nang'o? African Master. African Masters. Aneno ka kole jana wacho ni Omari tiek show. Boy no oloso budho kawuono yie. Kasto Lucy wacho ni bye bye. Kasto aneno ka chendo. Kapok udhi kanyo joma ni kanyo endo, please beduru ka winj the African Master Studios. Yes. Koro African Masters is here. Quality is our priority. Koro wan kae, this is the studio, as you can see. An iluonga ni Producer Kido. I'm from Barikiwa. I'm son to Barikiwa. I'm very proud of that. Son to Barikiwa Studios. Koro sani wan gi ne wan gi offer moro mane dhi dwe ni te free recording. Ni record wer achiel ma ok ichulo kata siling adi. Joma ne ochopo negi to ne obiro ma thumegi chako wuok week manyien ni. Dwe mwachako ni ma wadhi chako timo releases wadhi golo thumbego dwe manyien ni. To ng'at ma podi ne thuolo mar offer ni ok obayo lakini gombo tiyo kodwa warwaki podi anytime any day. Just call our numbers ma Mr. Omari Nash ketonuga piny kanyo. Then kise call our numbers to wabro miyi update, wabro miyi date, wabro miyi rates magwa kaka watiyo. We are very friendly, we are very pocket friendly. And then kitu ingine wan joma eka grow. Koro tich mwatimo be wadwa ni watime e kinda zaidi mondo nikech wenge mang'eny gombo neno to nyathi ma nyonyuol manyien ni to gito en ochal nade oramol kose orabam owuotho ka ocheche ma kose en nyathi ma straight. Koro ji people have got expectation from us to expectation go nyalo chopo mana ka wan gi jothum ma wagolo negi thumbe. Target wa ahinya gin jothumbe man piny upcoming ma artists to upcoming ema yudo pek ahinya e yore mag golo thum. Iyudo ka jathum moro nigi talent dala to sa struggle samoro oyudo mana 5,000 bwana. Manywa African Master ka gi 5,000 ni no wanyalo winjore to waneno kaka wakonyore. Nikech after all gima duong' en ni in jathum ma eka chako no iyudo thum, iyudo wer moro minyalo dhi nego ng'ato kamoro ni ba an ba atimo ga gir kabila ni mae tija. Onyalo winjo ng'ama chunye olendo nyalo konyi kowuok kanyo nikech gino en ga chako. Kata mana Prince Indah ma sani ji neno ni koro sani en Prince Indah nochako kamoro. Nochako achaka kamoro bende nitie ng'ato moro mane onyise ni eh wuod Nyandare gini to aneno kitimo lakini inyalo time maber kidhi kama kama. Ama inyalo time maber kirekod. Ema nojiwe mobedo kama ineneno. Ema be okelo jok mineno sani omako lwete matek ji ka Pius Omudho nikech kinda mane ng'ato timo ama kinda mane Indah owuon otimo kochako ama kinda mane Emma Jalamo otimo owuon kochako. Koro warwaki tim mana kinda to kisebiro ka kimedo kinda nino gi kinda wa ma watimo ka to waloso gima duong'. Kamano e kaka Jeff Wuod Nyatanga ne obedo producer. Kamano tu wan waonge ga gi we appreciate everybody because everybody is fit to his space. Pauni duong' ma ng'ata ng'ata nyalo romo. Ng'ata ng'ata nyalo romo. And then kata in mana kanyo to in gi passion in production. Inyalo gombo ni ipuonjri ng'e production. Bwana Power jawa duong'. Warwaki idwa ng'e go bongo, idwa ng'e goyo hangla, idwa ng'e goyo zouk, any type of music. Welcome to African Masters. We can teach you that. Idwa ng'eyo wer, idwa ng'eyo you want to learn how to sing ajawa very well. Wanyalo miyi opportunity be mondo ibi ipuonjori. We can give you opportunity, come learn with us, build your career. Again, nitie jomiel, jo ang'o, jo video, jo acting. Pod wan gi karu. Wan gi karu moro manyalo tiyoni. In ng'at mohero comedy, Omari Nash ni ka. Omari Nash osemako bad ji mube uneno. Omako bad ji mube une, ube uneno ma ukato kik wuondu. Ube uneno ma jok ma Omari Nash omako lwetgi timo maber ma be uneno. Koro kibe idwa timo comedy, Omari Nash ni ka can build you. Kidwa bedo producer, wan be matin ma nyose pogo mano en ni ami imi wadu nikop sama amino eka bende abedo gi rieko mang'eny. Sama ibe iyudo no eka ibe inyalo mede ni bana ang'e gimoro ni ka mede mani. En en amiyi amiyi. Koro thank you so much and welcome. Welcome to African Masters. Every day, every time, all over. African Masters quality is our priority. To be. Yeah, thank you so much. Let's meet next Saturday. We always have our shows on Wednesday and Saturday, and we will keep locked. For those people that have not subscribed to LTN Luo Trending Nation, that's where we are. Thank you so much. Let's meet next time. LTN.